Ok en gino madwaher ni wane ni timore e yiero maduong' mabiro kae. Inyalo geng'e e yo machalo nade? Cleophas, dwarore ni wach mar arita kwe e kinde mag yiero en wach maduong' monengo bed ni sirikal moro amora ng'iyo e okang' mamalo ahinya nikech kaka Okoth Ong'ayo osewacho kaka jo ohala ni kogik e sechegi to mwandu ma giuso ng'enyne wuok oko to a sama kama koro mwandu gi ok wuog oko koro gin gi stock mapiny kata mwandu gi dhi karumo nyiso ni e sechegi jo joma ng'iepo kuomgi bende koro ok nigi miyumo kata gombo mar dhi e chiro no nikech samoro kodhi toyudo ka stock manyo in go nyoro ema pod in go stock manyocha oweyi go juma mokalo ema pod in go to gima miyo ji gombo bedo e chiro dhi e chiro abila toi mondo ong'iepi en ni nikech ageno ni kachopo kacha tadhi yudo stock manyien kata ka en shede kata ka en longe tadhi yudo manyien to kang'eyo ni ok adhi yudo manyien stock manaweyi go week mokalo kata dwe mokalo ema pod in go to ok ane kabro bedo gi gombo mar biro kanyo koro iyudo ka chiro keng keng joma dwa ng'iewo jomobiro ng'iepo tin to jo ohala bende koro onge gi stock manyien kaeto iyudo ka flow mar pesa koro tin e chiro ni miyo ojende mondik kata ei chiro ni ng'eny nitie mago pas asewuotho ei chirni gi aseneno nitie ma tich gi en mana goyo pas to nitie moko maluoko lewni go moko nitiere ma bende uso ausa ochung' nie stall ouso ka tijegi te koro dhi karumo nikech customers onge to magi ojende ma josiasa kawo node ka to joluo wacho ni iyuko negi jamna matin to koseyuk jamna to wigi owil ni chiro ni biro betie kata tok yiero kendo wabiro dwaro ni mondo wabed e chiro ni eka wadhi nyime gi maisha wa kaka, kama kawaida jamna tiyuko mana sani to tok tarik 9 ok inichak ine jasiasa mabiro ni mondo oyuk jamna koro nyiso ni onego wabed kaka ojende onego wabed ni wang'iyo tok yiero moingo kaka wang'iyo sani kwadhi e yiero onego bed ni wang'iyo higni moko tok yiero omiyo adok wachni duoka kuom suggestions machalo kata manifesto machalo moket gi jatend Azimio mawacho ni kaber to onego watim matek ma kata ka wauso mitumba moa oko to wan bende wabed gi lepwa mwaloso Kenya ka minyalo us e chirni gi e sechegi koro dine ok gibed gi tabu ma gin go nikech lewni koro ok a oko sani nikech weche mag yiero gik moko dinore de bed ni iloso gi dala ka to de ok wabedo gi shortage abila ma samoro koro joma uso e chiro nigo nikech gigeno lewni moa oko to onge kaka lewni a oko sani. Jomoko